Ong'ondo Were mayudore Kasipul. Kabende kane wawinjo kanyo ka Gladys Wanga, Millie Odhiambo kaachiel kod jatelo mamoko ne loso. Oketo sirikal mano mar manywanda kama chalo nade kata broad base kama chalo nade. Ahinya nyaka ne giwuok oko ka giwacho ni ma ok en gima ne wakete kugno e kinde mane wadonje sirikal mar manywanda. Ka koro gichalo joma seyo sirikal ni ong'eyo wach motudore kod nek mano mar Ong'ondo Were. Erokamano ahinya. It is wrong to take a life. Ok en gima kare kata ng'ato bed ni en gi wasigu machal nade to nek mar anjawo machalo monego doke wacha ok en gima ber. And it is equally very wrong mondo mi jo siasa o politicize nek mar jatelo malich machalo kamacha, nikech that in itself an interference gi investigations. Nikech joma nyalo nego Sir Charles ng'eny. Sir Charles inyalo neg kata gi joma wuoyo gi, inyalo nege gi business associates, inyalo nege gi yore mag mopogore kata mag ohala. It is very wrong for politicians sana ma elected mochamo muma mopuonj gi pes jopiny kaka onego bed ni ikungo dhok. En gima rach kabisa. Nikech kisewacho isegag police, misenyiso police to in owuon ionge gi information. Number 1, I am properly informed the broad-based government, the 10-point arrangement has not collapsed. It is intact. That makes Opondo Kaluma, Gladys Wanga, and the circle part of government. It makes them part of government. Koro an kagi penjo sirikal to gine sirikal mondo tim investigations. To kendo gisiemo ni sirikal onego ng'awa, onego Ong'ondo Were, ni wang'eyo ni manik marango. Let me tell you, globally, hitmen are people who are gifted. Not necessarily ni nyaka gibed trained kod sirikal. Al-Shabaab ok bed trained gi sirikal moro amora e piny ni. Anto gin jomoko ma gin jonjore mar extremist mo train illegally in infrastructure mok en mar sirikal moro amora. To njore ma gitimo cho gitime with a lot of expertise. The way maneker maro wadwa maukewa such as onege godo, by any means it was a very professional one. Does not mean ninya kobed ngama oore gi sirikal. Onyalo bedo jatich sirikal, onyalo bedo osiep sirikal, onyalo bedo adui mar sirikal. You understand? Koro adwa mana kwero gi teko mathoth kendo akwayo ka ahombora Governor marwa gi jotelo manowuoyo liendo Ong'ondo Were, as much as gini lit to ok chwe remo, nudwa dhi overboard kuom golo koku sama wan gi lit. Sani Sir Charles nigi wede maduto kata ka oche moko nitie ma ok gin jo ODM. Sir Charles minigi en wayana. Koro wan kane mage isenyisowa nikech ajawo UDA ni kik abi e liend wuod waya. Are you getting that? Sami isekwero ji ni kik bi. Pile wan joluo sama masiro timore pok na neno liel miwacho ni joka ng'ane kik biye. Wang'eyo ni andhoga mochwanyo ng'ato, conscience mare odhi bedo gi guilt, obiro mana wuok kende. Nadwa neno gima chalo kama kana Gerald Utino Kajwang' otho. Naneno Uhuru Park ka josiasa moko mabendo yier ywaka kendo siemo yawuot luo moko mabendo yier ni otime nade, ni onegi. To sano pok otim katang'o autopsy mondo ng'e ni cause of death en ang'o. Mago gin gik makelo mana neno ka tulo nitie kata na MP Millie Mabona ne nigi tension ma jomoko josiasa wetegi ma bende ma jo ODM dwa tame ni ok conduct kata mana obed MC Eliel mar osiepne e constituency mare. So gin culture marach, marito aggressive, mawan kaka oganda nyakwa condemn jotelo mathuo Uganda. Adwa goyo erokamano ne police kuom
breaking the ice mosemakonwa achije. Dakwa gi muolo ni giti mogibedo intimidated gi josiasa mondo ratiro mar family mar Ong'ondo Were gi jokasipul gi joma beite mondo ginwang' ni to the cause of death, what was the motive, to who are the perpetrators within the scene